nyaka giko. E kinde ma piny owacho konigi e bede twak kod lakteche poni giwito oko ng'anyo margi kaunti ma Kisumu. Bende kolando ni ok gibi dhi nyime kod chulo lakteche ma ogomo. Lakteche to nyono piny ni ng'anyo mapek biro joma nyien madhiro koda ka ute thieth mag ji giwegi. Kaka Judith Mondi lero gikoni kik piny owacho chungi gi winjruok mane ok giyiere. I know what an intern does. I did it. We worked for 72 hours on call, and so I do not know this thing called intern students. I teach medical students. Medical students learn from year 1 to year 6. After year 6, they graduate. Upon graduations, they have a DR besides their name, so they are medical doctors. En laktar masani hike ng'eny, kata kamano en bende ne ochako kaka intern, kendo lero ni tije mane gitiyo, ne gin tije mag laktar kendo e seche 72 maonge ng'ama odewo ni gin interns, gino ma omiyo osara ma imiyogi ok owinjo bed midhiero ne piny owacho. Lakteche gi mane twak e bwo riwruok makelo kanyakla lakteche duto Kenya Medical Association, koni laktar chulo omenda mathoth moloyo jopuonjre duto e mbalariany, kendo kuom higni 6 ka hola mag piny owacho bende idwa ni gichul bang' tieko, gi osara ma Sh70,000 gikoni ok gibi yie kendo juma manyien gichano yaro ng'anyo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Deals are signed and then rubbished as if they never existed. We need to debunk this myth that the government was forced to sign a document. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing, because no one is forcing the government to do anything. From Tuesday, services in the private sector, we will ask our doctors to withdraw until the demands that are affecting the health sector are addressed. Nyaka sani nitie ute thieth ma osechako omo lakteche kowuok e pinje maoko, lakteche ma riwruogni koni ok giyie ni rieko gi ochop rang'iny madwarore. Right now the foreign doctors have been brought are being paid 540,000 with return air tickets for them and their families, with housing, free food, accommodation and all that. Yet the only thing the doctors in KU are asking for was just to be paid half of that. Then you bring some foreigner with questionable credentials. Kawuono piny owacho yango e yor oboke ni giyie twak kod lakteche to mana ka gisechungo ng'anyo kendo dokie tich. Lakteche giwegi to thir ni mano ok nyal ringang'. The only person who can determine whether the court orders have been complied with is a judge in a court or in a court. And if the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. Kariwruok mar jotich piny owacho bende oseyo duol marango osara mar jotije piny owacho magikoni makelo tungni e kind jotich. It cannot be by coincidence that all the trade unions within the republic are having issues with the government, are having issues with SRC, and what we see now is a trend by SRC to interfere with the right to collective bargaining. E kinde ma magi dhi nyime, kwan mar counties machungo osara mag lakteche mang'anyo bende medore. Kawuono kaunti ma Kisumu bende okoni ok gibi chulo lakteche mang'anyo kendo gidhi chako ndiko mamoko e yor kojolo mondo konye chwalo thieth. Judith Mondi, Ramogi TV.